opportunity. Komiti mochung'ne weche mag omenda matao chendo ne Uganda kod weche pur kawuono no report mar omenda mag aguch omenda mag aeri NSSF. Komiti no report mano ochwal kod janon buge omenda mar sirkal nonro mano otim ne chenro mag hik omenda 2019 2020 kod hik omenda 2020 2021. Watude kanyo gi Edwin Okoth maluono awach ni eyo makare. Edwin, kinyalo winjo anyiswa ni to chenro ne dinade nyaka sechegi nyiswa mago mabende osetucho nyaka ne chak luwo chenro ne are okinyi. Edwin. Ero kamana inya media awinje yo makare one magawa moro e apaya mar Mombasa Road kama mana kaka iwacho no komiti ma ochung'ne weche mag omenda osebet kadayo jotend jogo matayo duol mang'iyo omenda mag jogo modhi yudo bank tich kata NSSF ewi lal mar omenda ma iwacho ni nyalo romo moingo siling milion 24 mawachore ni ne ok otiyo makare e higa mar omenda mar 2021 2022. Nyaka sani media komiti no koro osedhi yweyo mar matin aput ka gidhi e Migago kendo gidhi duogo saboro mondo gidhi mbele gi dayo NSSF do jotend NSSF. Penjo maduong' mawuok en ni NSSF osebet ka dok piny choko mare e hik omenda chakore mar higa mar 2018 2019 machakre higa no gisebet ka gichoko matin ne omenda maromo bilion 14 kaluwore ni higa mar 2018 to ne gichoko omenda maromo bilion 15. Koro kanyo bende nitiere penjo ni en ang'o gini mabosebet ka timore momiyo NSSF ok bed gi choko moromo. Bende jood bura nigi penjo ni to ka bed ni mibadhi kaka ma onene e yo mane otigo marach kod omenda maromo milion 134 nyalo bet nade kaka NSSF biro tayo wechegi bedo ni bende nyocha med omenda ma jogo matiyo kata jogo matiyo e apise mopogore opogore e Turka golo ka gichulo na NSSF. Koro mano bende osemiyo jotend NSSF wich bar mondo giwachne ni to ere kaka gibiro tiyo gi omenda e yo makare nikech wachore ni kata ohala magisebet ka gitimo ahinya to ing'eyo ni NSSF gero ute kendo uso ne ji moko bende gipango ne ji kuonde mopogore opogore. Koro iwacho ni kuom higni 2 mosekalo nitiere gowi maromo siling milion 541 ma NSSF pok ochoko kendo pok giketo yo moro amora mar neno ni gichoko omenda go. Jood bura bende wacho ni koro mano tiende ni jogo madhi e yweyo bank tich nyalo rito kuom chulo mathoth kapok ochul gi pesa gi NSSF nikech kaluwore gi kod ohala mag keto mwandu ma NSSF osebet ka timo moko ok dhi e yo makare ahinya to magero ute to giuso ute kata magipango ne kembe kata apise mopogore opogore. Mago gin penjo matek ma NSSF koro igeno ni pod biro medo duoko ka giduogo e chenro no saboro e wang' media. Erokamano nya Edwin Okoth kwa magawa mano kan jafom mar Edwin Okoth ka bende omiyo chal mar weche kolona mag